mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Moitalel Ole Kenta okwedo weche mosebedo ka iwacho ni Jubilee ema siro romo mag siasa mitimo kod Linda Mwananchi, kolero ni Linda Mwananchi timo gigegi kigen ka giloso gi jofwambo. Jakom Jubilee Vincent Kemosi omako chung' ni kweth maketo sirkal tesre okopogore kendo dwachgi maduong' en neno ni Jo-Kenya oyudo telo makare. Kemosi otelo ni Jubilee oikore ne ng'wech mar manyo telo e yiero mag 2027 ka winjruok ma gibiro timo en mana manyo jachung' ma gidhi siro e laro kom jatend piny. When it comes to the party leader, I think there is no proof that he is sponsoring Linda Mwananchi. Those people are capable of organizing their own campaigns, their own meetings. And I think you have even seen that they've got, what is it called, a pay bill number. Is to field candidates in all electoral positions, all seats across the country ahead of 2027 elections or in the 2027 general elections. However, discussions are on with United Opposition, and we have not discussed about the issue of mapping. That is what you want to talk about, the issue of mapping, and when it comes, it will be discussed. Jod Burama Embakasi East Babu Wino koro kwa Uganda Luo modak Nairobi mondo bi osire lwedo e dwaro mare mar bedo gavana e yiero mag 2027. Babu wacho ni oikore mar kawo telo kaka gavana